nitiere wach mar oganda thoth gineno ni nyathi ma nyako ema owinjo bed ni rita ahinya, idese kama, to idhi yudo ka nyathi ma wuoyi to didong' jangili. Koro yudo ka okwan balance, ng'ato nosepenjo ni to koro ka gisedongo kama to ng'ama bro kawo nyithindogi mabedo negi wuon peregi kata mojo ma ginyadakgo. Koro yudo ka nyathi ma nyako ting' wiye malo ahinya modhi owe nyithindo ma wuoyi. Beno ka balance ng'etiyo maber beti to dinano ka sani nitiere riwruogno bende koro temo mondo mi bendo jiw nyithindo ma wuoyi. Pogruok bedo kanye kae? Chon niketho ratich nyithindo manyiri ema nomiyo organization teno ringo Lydia mondo timre nade o defend nyiri. Ma linko bedo ni nyathi ma dichuo kata in godo to wiyo wil. Chon wani nyiso wani wuonewa gin chuo gibro dong dalagi. Ok ang'eyo ka in parents gine ng'isi kamano, wuoyi en wuod dala. Iluongo ni siro. Nyako en migogo. Koro migogo emirito maber. In fact nok giluong ni migogo, ne giluongo ni ogwang'. Nyako ne en ogwang' chon no. Koro ka nyako nosebedo ogwang' no, ni hinyo nyiri to nyiri ne bedo gi weche mang'eny ema nomiyo organization te obiro obedo ir nyiri Lydia. Sani nyithindo machuo be gin mekwa. Nyiri mwaketo wigi obedo haidi ibro kend gi jowuoyi mwase neglect gi gidhi kanye. Emomiyo sani anawacho ni ya nyathi en nyathi. Kipuonjo nyathi kata organization mar the Caring Heart Towards Society wang'iyoga nyaka nyithindo machuo. Emomiyo ineno kwa yudo mang'eny mosedonje drugs to kipenje en onge ng'ama penje gimoro odgi, en otimo gimodwaro nikech en wuoyi siro, tema koro ineno kwa miss the link. Mano koro wa miss the link Lydia nikech nyathi en nyathi. And I believe ni whether en nyako whether en wuoyi. Be ing'e ni kata nyithindo ma wuoyi nitiere miketho ratichgi. Ng'ama wuoyi onge. Nitiere kata mine madongo makawo nyithinde ji olore negi e ot to dhi skul to loro negi to ng'ama wuoyi onge. Kikawo nyathi ma jahigni 17 in miyo ma higni 50 gi wiye, tikawo nyathi ng'ato man gi uniform ikete e ot, mani ketho ratiche koso nyathine ma ketho ratiche. Ng'ama wuoyi onge. Organization adi mosewuok mowacho ni momako ji adek kata mine adek mowacho ni magi nyithindo moketh ratichgi gin tiere. Jotich mwakete utegi donge nitiere kata matocha nyithindo matimo na nyithindo time maricho makidhi tiyudo ka nyathi ma wuoyi osekethi ma ok iparo. Lakini wan gima waparoga ni mam ine iriyo nade itimori nade. Koro gimoro amora ka donje auto concentration tiere kuom nyithindo manyiri moloyo wuodani. Koro mane kaka jonyuol nitiere, but aparo ni sani nyathi en nyathi Lydia. Nyithindo mineno machuo gi undergo gik makibedo to nyathi ka wuoyo kodi to ywak ma ok nyal. Nikech ang'o wasebedo wacho ni dichuo en ruath. Kaito puonj ni nyathi ma wuoyo ok ywak. Nyako bed strong, nyako behave kaka wuoyi. Ang' yudo ko liero mane tol. Koro ang' ni yud mana ka kosetame to ang' no liero mane tol nikech koro gimibro tipo. Scofield osewe